Komachielo en ni ogai madun buch siasa mar DAP Kenya Eugene Wamalwa koro ni to wuok oko kendo jiwo sirikal ma pacho kaendi mondo ne ni jogo duto mane owito ngimagi masira ni mano mar Kalapapla ma bende ne oweyo ka jarudo ni mano ma Emarua Dikir Joana Ngeno owito ngimane onyal tim nonro kotenore koda tho mar oganda goiko mar kwan giromo 6. Wamalwa mane loso e kinde goiko mane oyoro e nyasi nindo mano mar kopo mogik mar George Were ma bende ne en jariemb Kalapapla nindo ma bende ne olwar e goiko mago mag Mosopo. Ne oyango ni ok en gino nindo makare ka sirikal keto mana maino mare e timo nonro kotenore koda tho mar jodito goiko mago mantiere sirikal e kinde goiko ma oganda mamoko to koro ok kaw okang' nogo makende mar timo nonro kotenore koda tho margi. You know about the great men, particularly politicians who are there. You'll be told about Professor Saitoti and our good friend Oro Jode going down. You'll be told about our good friend General Gola. But in most cases, you never get to know about the fine pilots, the highly trained crew who are taking care of those who are on board before the plane went down. We also did ask then, when the accident happened, that we have thorough investigations to know what happened. Because we all know George. He was one of Kenya's finest pilots. What could have happened on that day? We know that the Honorable CS Chirchir, CS Murkomen said that the investigations will be carried out. We asked that the government brings closure to this matter so that we get to know what happened.